Gavana, nen kinde matek ndwari tension moro ne jomoko ne lieko ni nyalo beti kendo ne temo somo body language mag jo dolo mag kanisa ma Kopere. Kang'eyo ni ka ne somo body language mar ji kaka ne nyase ne mar lemo ne en ang'o ma ne nyalo kwanyo malich ahinya kitemo pimo bende kaka norwako Uhuru Kenyatta gi Rigathi Gachagua kano tal nyinge. Victor, kang'eyo gi Chamos en tension ne nitie to tension ne nitie makmana ni tension manyo nitie ni nyo gitimo mondo mi gimanage ma hie gik manyo timore e chunye hema kocha nyo kwanwang'o thuolo mar neno ne itang'o no mana gima kamera nyalo neno to ka nyo miwa thuolo matin mar neno en sama nyo jotelo gi wuok sama nyo jotelo gi wuok kineno kaka jogi oko jatend piny machon Uhuru Kenyatta tineno ka gikowe gi mor ka dhano ringie bathe matin sama iko lop jatend piny machon mancha ogoli e telo Rigathi Gachagua tineno ka dhano chako kowe gi mor to kiko jatend piny William Ruto to mano nyo kineno ka timore ni neno ka wach mar Ruto must go nyo nitie maparo ni security details manyo ni kacha sama nyo nikech na onge kanyo to joma ni kanyo biro nyisi ni security nyo bedo beefed mapek maparo ni samoro ng'at moro manyo nyalo ting'o duol moro mapogore gi duol mar kacha manya nyalo tiyo picha ma en ng'at makoro lwedo ne ni mana buti duonde lwedo security ni ma buti duonde makitemo ni tip to di to tension manyo ni kacha ni kichingine Uhuru Kenyatta nyo nyiedhore e lela kuom thuolo mar abora to ineno ka samo nyiedhore ni to rigiji be ni kacha ting'iyo kama nyo rigiji obetie nyo bet odwa bedo mochwalore matin gikaro welo modhial kata joko ni je biro nyisi nitiere kom manyo ketne machiegni to no tamore betie mondo dhi obet mabor chal ng'amo bet gi jopiny koro sama Archbishop ma Kopere ma Nyeri Anthony Muheria kende ng'ama no awinjo koluongo nying rigiji kata doko no komie thuolo mar loso to koluongo nyingi wiri gi ji nyingi Rigathi Gachagua tinjo ka papo kethore papo wuo ma pinyo jajni manyisi ni dine mie thuolo mar wuoyo dino ketho gicha do mayo jatend piny yamo koro joka no make sure ni e program kacha pa ne giso jodolo ni kaluore kaka gidhi to gi tension mantiere kikwamie thuolo sani tadir mantiere ni ntiere mutni mang'eny e got yiengore kendo opot mana kaka iwinji wachene ma the choice mar jatend piny William Ruto dhi kacha en gima nyo chune ing'eyo ni ntiere kinde mano nego beno dhi e mbukacha mano cancel e limbe ne moro kancha ywaruok ginie e chunye koro mar ariyo ni neno ka nyo chune mondo dhi mondo be kik no cancel ma diriyo bedo no Uhuru nyo dhi kacha bende no temo konyo William okrigiji nyo temo konye nekech attention mathoth dhano nyo yudo ka pod ok oneno William kuom thuolo mar pok oneno Uhuru kuom thuolo mar abora koro dhano ne chak yudo jatend gini to dine weye thuolo matin gima na aneno kacha ni dine mie rigiji microphone matin taparo ni kaka do tieko wuoyo ni e kaka dhano do wuok koro aparo ni do ketho budho William Ruto ng'eyo maber ni the mountain osedhi achani kech kineno presence mar Kindiki kacha to en gi tich matek kani nene kacha en gi tich matek omiya paro mondo awene jowetega ni onge lokruok mantiere chuny jo Mount Kenya jogi feel gi jok mamoko tema gineno ni jogi gin andhoke jok man kacha gineno ni gin andhoke koro kad king'iyo mosruok mane nie kinda mosruogno mane nie kinda Uhuru Kenyatta gi William Ruto to William Ruto temo mose ko temo nyise ni in ng'ama ber iwinja bwana China ran mineno ka gitemo yogore koro kuom sani William Ruto dwaro Uhuru Kenyatta moloyo kaka Uhuru Kenyatta dwaro William Ruto nekech Uhuru gimodich godo kode onge to ni neno ko mose ko temo nyiso jopiny ni ok awe upodan gi bwana ni kineno ko yuke kaka ne oyuko lwete no podan gi bwana ni to William ne oyudore kama tek mak mana ni William bendo ng'eyo kech en gi intelligence William bendo ng'eyo kaka ground en
to Rigathi Gachagua biro yudo thuolo mar golo koke mbele ka nyopo do kan we awene jowete erokamano Nyarawila